Ka mokwongo nonro ni en gima itime e piny mangima to itime ne pinje mapod dongore. Pinje mosedongore onge kode nikech gin yudo ka weche mag thieth gin gik man gi system makoro miyo gidhi yo makare. To koro Kenya en achiel kuom pinje mapod timo nonro machal kama mar demographic and health survey. Nwachako time higa mar 1989 to ma watimo sani ni en mar 7 nyaka ne wachako nego beni watime bang' higni 5 bang' higni 5 watime bang' higni 5 seche moko yudo ka kosa nitie matin oyware matin molo kaka koro mogik ni noyware nikech covid nochochende diere ka to pesa bende ne obedo wach machielo kaluwore koro ni sirikal bende okawo pesa tere yore moko mikonyo godo weche mag covid. Nono ni ka watime to en